Rowere ma osebedo ka bago ng'anyo e pacho kaendi owuok tung' mosuo gi jatend Azimio Raila Odinga bang' golo duonde kendo rwako twak mar kelo kwe kod winjruok e pacho kaendi. Raila nowuoyo e romo manobagi KICC kama jatend piny Kenya William Ruto ne okete koke chike mabiro kelo lokruok e duol mar IEBC kama oyange ni twak moriwo rawere gi oganda jo Kenya sectors duto ma pacho kae biro timore chakre wuok tich nyaka ngeso mabiro. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Karibuni hapa chini. Ne en romo mano kelo kanyakla jotelo ma oyae kweth siasa manie piny owacho kod mago maketo piny owacho tesri. Romo ma jatend piny Kenya William Ruto gi ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ne owuoyo e gido achiel kuom thuolo mokwongo bang' twak mar NADCO ruombore piny. We have agreed that to bring the country together for the purposes of working on the issues that are of priority. We have agreed that a dialogue is the way forward. Jatend piny oyango ni piny owacho geto bago twak ma ibedie gi ji maromo 150 moya e sectors mopogore opogore koting'o mago mag siasa, jondiko oganda e tije, johala, rawere, kanise kod jolony sectors duto ma pacho ka. We have agreed that a membership of 150 representatives of various stakeholders, 50 of whom shall be young people of Kenya. The other 100 will be representatives of all the other sectors. Twak makama dhi chakore wuok tich mabiro nyaka chieng' ngeso ka ogeto kelo kwe, winjruok kod achiel mar oganda e pacho ka anyate kinde maliet mar ng'anyo osebedo kosaso piny Kenya. We agreed that we give people an opportunity to be heard, to express themselves, to come out with the grievances which are actually ailing our country today. Weche ma ibiro twagi oriwo telo makare, loso thuolo mag tije, kedo gi mibadhi, rango weche gope mag piny Kenya, weche mag uchumi kod mamoko. The issue of unemployment, issues of corruption, the issues of ethnicity. Kata kamano, twak manyochiw gi jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga onjao chuny moko kuom oganda jo Kenya ahinya to rawere ma osebedo ka bago ng'anyogo ma e kinde mokalo oseko Odinga mondo obed tenge kendo kik donjre weche madhi mbele e pachuka. Mbui mar X no opong' kod seyo bang' Raila Odinga golo duonde e wi twak makamano ka giwacho ni ng'anyo ma osebed ka ibage pachuka ok otudre gi jasiasa mora mora, bende ok otudre gi IEBC to gin girango ngimagi mabiro kaka rawere. Moko kuom rawere manowuoyo ting'o Kenyan Vigilante mawacho kama: ne rawere, josiasa osebedo kadwaro gigi giwuon, gichokore nikech wasethung'ogi. Ng'anyo marwa ok en mar Raila, ok en mar Ruto, ok en mar Gachagua kata Kalonzo, bende ok en mar IEBC, en mar ngimawa mabiro. Cornelius Keirono to wacho kama: twak e kind Raila gi Ruto ok marwa. Josiasa dwaro mana pong'o igi giwegi, wadagi mondo omi chikwa gi josiasa. Wan kaka rawere mag Gen Z kod millennials wadhi mako dhiang' negi tunge. Hatupangwingwi, ok bichalo negi. The government critic to wacho kama: ne wanyiso Raila mondo yue kendo wenwa ng'anyo watim kendwa, wanok wadwa twak gi Ruto, twak pok notie pacho ka nyaka nene. Moko kuom josiasa mag Azimio bende ogolo duondgi e wach manowach gi Odinga. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa owacho ni ok oyie gi wachno. Jatend na Kenya Martha Karua wacho ni okang' makamano en kaka utegu maruto oketne Raila Odinga. Raila Odinga Jr. ma en wuod jatend Azimio bende ogolo duonde kategore gi okang' ma wuon mare okawo kata obedo ni nying gi chal. Owacho ni ng'ato ka ng'ato biro mana ting'o sike. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.